Dimba kagiwoke kor gwenge mopogore opogore tok mano to ing'eyo ni kama kawa ngwema atakuwa anaingia nadis yo masare sana en sa apar mar odhiambo. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni duoko mar bero mar ringre Albert Ojwang oyango ni ne otho kaluwore gi hinyruok mathoth e wiye ka ng'ute bende ni kod ranyisi mar ng'ama ne ode. Jabero Laktar Bernard Midia ma bende ne otelo ne lakteche ang'wen e chenrono oyango ni Ojwang ne otho tok yudo hinyruok mathoth e fuonde mag dende. Mano mopogore gi lipot mar obila mane yango ni ne otho tok goyo wiye e korot mar Odang'ech kama ne odine. Midia oyango ni oyango mae kinde ma bende notwako jofwambo oko mar kar kano ringre jomotho ma Nairobi Funeral Home tok bero mar ringre Ojwang. Would have been consistent with hitting one's head on the wall, and that the signs you've seen today completely dismiss that particular narrative. Well, when we examine the whole the pattern, the pattern of the injuries, especially on the head, the bleeds, the hematoma that are found on the head, hitting against a blunt substance, a wall, would have a particular pattern, it's a frontal bleeds. But the bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects, including the face, the sides of the head, and also the back of the head. When we tie up together with other injuries that are well spread in the body, including the upper limbs and the trunk, then this is unlikely to be self-inflicted injury. Riwruok mar okinde kotelo gi kod jatendgi Faith Odhiambo bende koro wacho ni nyaka to koro kaw okang' mager mar chik ne jogo ma bende tudo kod nek mar Ojwang. We want to know, as much as the IG of police has since released the people who have been indicted, we want to know who are the ones who picked him up from Homa Bay, because we do not know if he was tortured on the way before he got to the police station, because no one was able to see him until the father was informed about his untimely death. We want to see all those officers indicted. We want to know all the places he was taken to, so that we are sure that all evidence is properly collected. Bende moko kuom jood bura magina jokanyo mag komiti mar arita e od bura mamalo koro dwaro mondo tim nonro matut ewi tho mar Albert Ojwang. Jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma owacho ni koro to oseyangore ni Ojwang ne onegi kaluwore kod lipot mar bero, kendo kaka jokanyo mar komiti mar od bura mar arita e od bura mamalo gidwaro ler ewi ng'ama ne ogolo chik mondo mi ne mak Ojwang kendo ne dare tesend obila ma mawego e gwenge mag Homa Bay nyaka tesend obila ma Central e boma ma Nairobi. Magi giwacho kindegi ma bende gidwaro mondo tim nonro matut ewi tho mar Ojwang. Jaod bura Rosa Buyu bende koro wacho ni gidwaro ng'eyo adieri makende ewi tho mar Ojwang kod ng'eyo jogo ma bende tudo kod nek mar Ojwang. Jood bura go ne oloso e od bura mamalo odiochieng' ma kawuono ni. Bende spika mar od bura mamalo Moses Wetangula bende koro golo chik mondo kamati ma bende kata komiti ma bende chung'ne weche magarita e od bura mamalo mondo chwala lipot mar nek mar Ojwang e od bura mamalo, kendo jood bura biro bedo kod thuolo mar twak ewi lipodno. Kawadhi nyime bende wayudo ni jatenda duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga bende koro kwayo migawo mar obila mondo mi oduok penjo kaluwore kod tho mar Albert Ojwang. Ute mar Odinga wacho ni tho makamago nyiso picha marach ne migawo mar obila kendo nyuolo penjo ewi tij obila e pacho kae. Ka riwruok mar NATA bende koro kwayo sirikal mondo ket e lela nonro ewi nek mar Albert Ojwang. Jagoro maduong' mar riwruogno Collins Oyu owacho ni obila moro amora ma bende tudo kod nek makamano nego kauni okang' mager mar chik. Ka bende owacho ni Ojwang ne en jatich ma bende japuonj ma bende ne tiyo e kaunti ma Taita Taveta kendo notiyo tije e yo makare. NAT wacho ni onge jakenya moro amora monego bene wito ngimane e tesend obila kata e od ang'ech.
Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jodak ma Kodero Bara e sub-kaunti Marongo ochwalo ywak magi kalure kod kuo mar jamnigi ahinya to gwen maggi mabende odwa jimre mokalo e gwenge makono. Osekwal gwen e mier mang'eny e gwengego ka Wycliffe Otieno en achiel kuom jogo mabende osekwal gwende. Otieno wacho ni jokuoe nomonjo dalane kendo kwalo gwen 11 Otieno ma tarik 8 dwe mar 6 higani. Napaga chiel temo dhi. Otim ni en tim marach nikech onge daye manyalo wuok kamoro kata jaduong' moti manyalo wuok kamoro mabiro manyalo tuk dhot. En mana vijende wa me kor gweng' makosodo ka ema nyalo biro mondo okaw gwen. Te wakwayo ni kijende duto te me kor gweng' kwa. Tim no otim maber. Wacho ni oganda mathoth osekwal gwendgi kendo koro gikwayo bila mondo mi odonjre wachno mapiyo piyo. Otieno wacho ni koro gidak kod luoro kendo bila onego tim apedha ne jokuigo mapiyo piyo kaka nyalore. Wakwayo assistant chief, area chief kuyie tim chalo kama mondo timre nade. Urumo osebedo rampant e area ni ong'eny ma gwen ma dhok gi diek bende timruok nade itimo. Koro wakwayo kijende wa ni kuyie we uru timni. Wakwayo jogweng' bende wawuoguru oko ma kuwinjo uwi moro to kik uling' e udi. Weche gino sir kod Eric Odhiambo mabende wacho ni moko kuom achijego gin jogo mabende ng'i malong'o e gwengego kendo gikwayo bila mondo kaw okang' mager mar chik. Angiso kijende ni donjo e tije matek kata icham luchi kata luchi no ten to emicham. Wedonje gi ng'ato nono ibiro negu machiegni. Koro winjo gidonje jua kali gimany matindo ma wambe wamanyoni. Koro kik gidonje kuo. Wadhi kaunti ma Kisumu kama wayudo jodak ma Mamboleo e sub-kaunti ma Kisumu East koro kwayo migepe mag arita mondo otiege chuth timbe mag maundu modwa jimbore mokalo e alworano. Johala e chiro ma Mamboleo wacho ni ok ginyal dhi nyime gi timo ohala e chirono tok saa 1 mar otieno kalure kod rochruok mar arita kwe e alworano ma Mamboleo. Koke kaunti ma Kisumu Alan Obiero miwa ler mathoth e wachni. Wan kaka johala sani gi piny marachni seche moko wadwa gombi ni mondo wa extend loko marwa kata seche moko madhi kata saa 2 gini to kwanyal kalure gi kaka sani piny tek pesa onge samoro bede chiro kata nyaka saa 12 saa 1 ginigo pok iyudo gimoro. Koro temo ni mondo extend kata nyaka saa 2 to kwanyal nikech arita kwe onge Mamboleo ka. Kiwuok kata iwuotho matin to ino sechwadi wigi gi chuma. Moko kuom jodak ahinya to mago matimo ohala e chiro ma Mamboleo masani wacho ni maundu obaro gi ndasi. Nyithindo ting'ore mana bicha pikipiki kogi kodhiambo. Nyithindo ma wigi ogar mikia ni magi to dwa timango seche mabiro mbele ka. Koro Mamboleo poka to en kama ber kech koro mo saa 1:30 ta nafundo kara kacha dhio to nego bed ni poda uso ne jok mabiro leta was to kanyal bet nikech kata dhi mana machiegni ka to ginyalo kito gigoyi to giweyi kanyo. Eliakim Ogai ma en johala e chirono kod nyawadgi Michael Oginga ma en jariemb apiko golo ote ne piny owacho. Wakwayo jomochung' ne security within this area mondo giwuog mondo gikonywa. Ne wasekwayo ma wawacho ni post mane showground okonyowa. Ne waseyie ba paro nitiere kama ne wase spare mondo wagere post machiegni gi jo ohala ka kata gi joma dak e julu kae mondo okonywa weche mag security maka. Ti a lot of insecurity joma nyocha goji gi chuma minya ting'ore peng ji 3-4 ka giseduogo kendo sani jo oluor makaroma saa 2 gi nus 3 to chiro ni osedhi kwaya dionge to mano nego jowa e weche mag uchumi. Jowa koro hinyore wan be koro kwadhi maber. Omiyo wakwayo PS marwa jaduong' Raymond Omolo ni maesa wuogi moni konywa jothuru ahinyore ohand jowa bende koro iloro nikech ji ok nyal timo ohala. But gimwaneno kae ok ber kata wan tijwa ni sano osedok chien. Iyudo ka ji loro chon saa 12 ji sa chiro te manga miting'o onge nikech security ma Mamboleo kae. Wakwayo serikal mamalo gi mapiny mondo konywa karwa ka wabed gi security maber kaka chon mane ji tiyo nyaka saa 3 wanyalo bedo wayudo gimwa dogo dot. Ben Adega ma en MCA Makajulu wacho ni serikal nyaka tije mar chiwo arita ne jopiny. Giketnwa mobile police officers ma patrol moloyo ahinya kochakore kar saa 2 gi nus nyaka around saa 6-7. Nyithindo go ok nyithindo mabeyo kendo giting'o chuma moro nitie moro ma ing'ado go kifulcha chuma charach gigodo wiji kendo nyocha gidhie Maseno Estate gikwalo TV kendo gituro nyaka dhoudi ka osetamo kiyo ji eyo ka ji onge yo to gidonje i udi magitur magikwal gik moko. Ne Radio Ramogi koke kaunti ma Kisumu Alan Obiero. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo.
Piny owacho ikore mar chwalo chenro mag dongruok e sectors mopogore opogore ka moting'o chwalo chenro mag dongruok maromo 27 e kaunti ma Mombasa, chenro mag dongruok mohewo 15 e kaunti ma Kwale kod chenro mag dongruok maromo 30 e kaunti ma Taita Taveta. Chenro mag dongruok oting'o bero apeini, gedo mar chirni, gedo mar ute manengogi ogonyore, gedo mar paw ndeke kod chenro mag lupo e kind chenro mamoko mag dongruok. Moyangi kod jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura e sechegi mabende nochako limbe mare mandala deka e counties Makadhuwadh na Mchumbi. All Kenyans are brothers and sisters. We are all related in one way or another, and there is nobody who can say that some Kenyans are closer to others than the others. And that is the statement of the government. Kenya has a very robust program of nuclear energy. It will be ready by the year 2034. If you look at here in Coast, we have 1,976 houses being constructed at a cost of about 2.2 billion. This housing project will be able to have 17 shopping outlets. It will have hospitals, it will have a gym and all of that. Just like we have seen in Mukuru. Coast is doing very well. Lakini jisajili uweze kupata hii mambo ya Climate Works. Kwa hiyo tafadhali, Joe uweze kupata hii kazi, Climate Works, kazi mtaani. Tuwe watu wazalendo na tuwe watu wa kuipenda nchi. Hakuna haja ya watu kueneza uvumi ili waweze kujipatia sifa za muda mchache ilhali wanaharibu nchi. Mani mabendo kilo e giko mag weche manyiena e yorno maradimba gelak sechegi tudre kod Chieng' Emmanuel kochakre sa 11 ne weche manyiena. Magone matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en ni duogo mar Victor Mugubi Wanyama e tim mar Harambee Stars en gino manyalo kelo mijing'o ne kweth mar Harambee Stars kaachiel gi lony mamalo motelo ne tuke mag CHAN to gi AFCON ma higa 2027. Maeri en kaluwore gi jagol machon mar Harambee Stars Matthew Otomax ma bende wacho ni jatugo nero ma Tottenham ma pod nigi nyalo mar konyo tim ni eri ka jatugo nero inche nowuok e kweth mar Benny McCarthy manche dhigo tugo mar osiepe kindgi kod tim mar Chad. E dwe mokalo ji mathoth nodonje mbui kane gikwedo mokalo paro maduoko jatugo nero e kweth mar Harambee Stars ka Otomax wacho ni mana kaka Cristiano Ronaldo jatugo nero pod nigi nyalo mar konyo tim mar Kenya mana kaka Ronaldo konyo tim mare mar Portugal. Kaluwore gi Otomax, higni ma Wanyama ni godo ok en gimoro, gimidwaro en ni lony mabiro konyo tim mar Kenya dhi mbele. Komachielo en ni kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy okwayo jotugo mage mondo bed mabith e mbele mar gol e sechegi eki magikore girakore gi tim mar Chad e tielo mar ariyo mar tugo bang' dhi modhi e tugo mokwongo nono gi tim no ero e boma ma Marrakech. Timbe ariyo go eko nodhi amodhi kar kobedo ni Kenya ani e thuolo maber kipimo gi tim no ero ma Chad mani e thuolo mar 177 e bwo piny mangima. Jatugo nero kata kocha nero wacho ni jotugo mage nyalo tiyo matek magilo tim no ero e thuolo mabiro ni. Komachielo bende en ni jaloch nyadiriyo mar Olympic Beatrice Chebet wacho ni koro dwa duoko piny rang'iny mar ng'weje moringo kaka achiel kuom yore mag neno no funjo rekod mar piny mangima. Chebet manche notiyo matek mokalo e tuke mag Diamond League kama noringo kuom dakika 14 sekend 5.10 amobedo jang'wech mar ariyo moseringe matek mokalo e ng'wech mar piny mangima mita 5,000 wacho no biro loso historia machiegni ni kendo nyiso jo Kenya ni kochopo tarik 5 mar dwe mar 7 abiro bedo thuolo mare mogik mobiro ringo e Diamond League. For now we are going for trials in Eugene for pre-classic. After that I just come back home and continue with the training and focus on the World Championship. I think Prefontaine will be my last Diamond League before the World Championship. Chebet mabende noyudo midila mar silver e tuke mag Eugene Worlds kaachiel gi mita 5,000 bronze e tuke mag Budapest. Sani koro wacho no geto midila mar goldi e tuke mag Tokyo e mita 5,000 kod mita 10,000. Yeah, that's the main goal now. Already I've achieved a gold in 5,000 and 10,000 in Olympics. So the main focus now